Nyakoro mgajon kamoro mintiere dakika 20 tok saa 4 mar okinyi. Gisani kora rwake chenro machielo mar mbaka oromo. Chenro mabedo doro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyago. Kamata ye chenro ni nyinga en Sharon Ongao. Ruji makamunya kwa mgajon ken chien tarika uchiel mano dwe mar 2 kwacha kwa juma. Parne nyithindo manatimo klas 8 higa mokalo. Riwore gi skunde mag sekondar. Mane klas 9 kata mna kiere form 1 chakre odiochienga makawuono. Parne gi nyithindo madiro milion 1.2 mabede biro bedo karuore gi skunde makamago duchi makawuono nyakwara mgejuang duchi makawuono wan ka nikich in jofambo magwa nitiere counties mopogore opogore mabede biro bedo kamenyonwa kaka jopuonjre mago mag klas 9 biro bedo karuore kod skunde mag sekondar mane klas form 1 akenya kwara mgejuang mana kaka pile inyiso kaka chenro makamano nitiere ote kaka pile kwa nyime gi chenro makama ioronwa elai magwa mag ote machoka riadek au chiel no mbui mar Facebook bendi do achiel kachiel mano Ramogi TV tudri koda mbui maga Facebook Twitter iyuda @Sharon Ongao gisani nyakoro mgejuanga wantiere gi jafombo marwe county ma Mombasa mano Joja oka nini yo makare county ma Mombasa chio nade to bendi nyala mna nyiso nyaka sani chal nada ni kanyo kintiere skul sekondar ma ilungo ni Hadija nyala mna nyiso nyakoro mgejuanga. Erokamana ahinya Sharon mana kaka dembe no wantiere edo Adija Secondary maen achiel kuom skunde mag piny owacho mantiere e kaunti ma Mombasa kae mano e od bura Manyali Mombasa. Kae ndi waneno ka chenro mag kawo nyithindo madonje form 1 kata klas 9 osechako dhi nyime kata kamano kwang'iyo kwan jonyuol mabiro gi nyithindo waneno ka pod ni piny ma ok wang'eyo ni to ang'o matimore bende asewuotho e skunde achiel 2 3 mantiere e kaunti ma Mombasa kae to kwang'iyo generally wayudo ka kwan nyithindo madonje skul kata kwan jopuonjre madonje skul je makawuono ni e form 1 pod nitiere piny koro antiere kae gi moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa kae tadwa nachaka negi achiel kuom jokanyo no manie sekta mag somo mondo nyiswa ni to ang'o matimore ang'o miyo kawuono yaw skul to waneno ka kwan jogo madonje skul pod nitiere piny chaka gi nyingi. An Reverend Francis Opana, an a stakeholder in the education sector. Kawuono en odiochieng' ma form 1 joma nyotimo KCP donje secondary schools. To pek nitie nikech nyaka ne chakre okinyi iyudo ka jonyuol biro e skul, janyuol biro kata moko manochako kwana first chon obiro to onge kata gi pesa mar admission, onge kata pesa mar uniform, school fee bende onge go na first odwaro. Iyudo ka admission is very slow nikech pek mar uchumi kuom jonyuol onge pesa to nyithindo to gidwaro dhi e skul. Koro en tich matek ma sirkal marwa biro mana neno kaka gibiro konyo jonyuol mondo nyithindo te odhi e skul. Pat machielo madwani mondo agone sirkal erokamano en ni nyocha ne gimiyo jonyuol option ni kata ka nyathi oluonge skul miwinjo ka ok inyal afford to imany ne skul minyalo afford. Tek mana ne nyathino kik bede dot ka ji to dhi skul. Wang'eni achiel kuom jogo manie sekta mar somo to e kaunti ma Mombasa ka wasebedo kwaneno ni odiochieng' mokwongo thoth jopuonjre kata mago madonje skul odiochieng' mokwongo kithor bedo mang'eny. Ipani ang'o momiyo ma timore ga to chutho e kaunti ma Mombasa ka ma en gima osebedo ga kanuore kinde ka kinde. Kinde mang'eny gima miyo wambi wase observe and en mana kaka iwache no gima miyo ma timore en ni iyudo ka joma ni Mombasa ka thoth gi laro ni mondo nyithinde go dhi osome up country schools. Iyudo ka gidwaro gimanyo admission e skunde man Homa Bay, Ukambani, gidwaro Kiambu, gidwaro Nairobi, gidwaro Kakamega. Koro iyudo ka jomodong' matin Mombasa ka ema tero nyithindegi e skunde man Mombasa. Mane mamiyo ineno ka ndalo duto higa ka higa admission mar form 1 chalo kaka ineno unene gano nikech jonyuol mang'eny ma nyithindgi osomo Mombasa tero nyithindo up country. Mane gima timore ga. Koro kwatieko iparo ni solution onego beni enang'o nikech jonyuol kinde ka kinde biro ka giwacho ni gidwaro thuolo moromo akeni thuolo moromo en thuolo marom nade mondo mi ng'ato yud school fees makelo go nyathi e skul. Mano en wach matek kabisa jaduong' George nikech adier jonyuol to wacho ni gidwaro thuolo moromo to thuolo moromo ni kata in iwuon kata mana head teachers go the principals gimbe gipento thuolo moromo ni en thuolo moromo maromo karang'o. To amomiyo wacho ni sirkal biro neno kaka ginyalo konyo jonyuol mondo mi wach thuolo moromo no orum to kaber
to nyithindo onego donje skul odiochieng' molandino. Kik nyathi moro bed oko mar skul, mar classroom. Thank you very much. Wawinja ne pach jadak machielo ma Mombasa kacha gi nyingi to iwachana ni to in weche mag somo kawuono jo form 1 donje skul ineno ka chenro chal nade? Giluonga bede Dutino Chinga Udra Mboko Gelo Paporia. Korka chenro mar skul kawuono aneno chandruok mathoth kata secondary kuma se aya wuok Kongwe secondary school antie janyuol ma wan go motero nyathine form 1. To nitie shida mokwongo kata numbers mikelo tin sana nikech jonyuol nigi chandruok sani kecho mako dhano makata sani aneno kata higa ni percentage mag nyithindo manok sana mabodhi e skul nikech onge kaka janyuol wango fight tero nyathi e skul kaka chieme ode mokwongo e shida ng'ato senindo kech makiro moko tuwe longo ochalo padola ng'ani kech kan makaka timre onge changamoto nitie sani kaka kidhi e bookshop joma ng'iewo buge nok kidhi kuonde mitwang'o uniform joma twang'o uniform nok sani kata funde matwang'o lewni mtaksi mondo go kama nas moja ywak nikech onge nyithindo kigiyud emomiyo sani korka sekta ma korka elimu okethre kane kantie ber moro iye. To mana kaka iwacho no kwang'iyo kinde ka kinde ok en kata mae mokwongo kinde ka kinde kochopo sama ji dwa dhi e skul kiyudo ka rush nitiere mar dhi ng'iewo buge rush nitiere mar dhi twang'o uniform to e skul bende jonyuol koro kone yawa thuolo ne ok oromo iparo ni ang'a timore higa ni rushing no onge kabisa kata kiwuotho kuonde mitwang'o lewni tiboyudo rushing no onge funde go budha onge ji namba odok piny to mokwongo jonyuol moko sani kete skunde ma kuonde gi gima gitemo timo mana manyo nyithindo ma samoro nyosomo skunde go mondo gikwa uniform koluong nyathine skul mong'eyo to nyithindo mera nyathini nyosomo skul ma okadwa tajo nyingi skunde nyithindo nyosomo kama gonya sane chaka nyalo romo wuoda ni America go kamba moro mondo odhi e skul twengo sani nok no mokwongo sani iluongo ni mak nungo chuori kech ma sani wantie nikech thoth ji sani town ka ma dhano ninde kech mlok ta kor gweng kendo sani to kor ka education boma ka nyithindo ng'eny makata kiwuotho kuonde gi percentage modhi e skul tin moloyo modhi e skul. Tiparo ni ang'o monego bed ni itimo piny owacho kata jonyuol kata gi jopuonjre ang'o monego bed ni itimo mar neno ni odiochieng' mokwongo miyawe e skul nyithindo duto chopo e skul kata kwan atamalo maduong' mag jopuonjre chopo e skul kaka dwarore? Korka education sirikal nowuondowa iluongo ni danganya toto lala ni somo en nono iwuondige mtan somo en nono to ken nono gimomiyo nyithindo ok nyal dhi e skul sani mokwongo sani puonjo ja CBC tek malo puonjo ja secondary ja CBC sani mokwongo rwake skul mokwongo joma nie CBC mayuak ni nikech mokwongo inde makoro nyithindo gidhi dong' e mtaka kabisa pesa michulo ni ja CBC ng'eny molo secondary emomiyo CBC te makoro rach man kata CBC no anyalo wacho ni mondo romo wang'e kata romo wite tok chokucha. Erokamano machiegni ahinya aneno kiwuok e iye kae ndi e skul nyisana ni to ang'o moteri e iye kanyo to weche chal nade? Erokamano an giluongo ni Thomas Ochola katiba wuod Kanyaluo kata chwa Nyomboga an e skul ka dija e weche mag primary school nadwako nyathi ma ja CBC ja grade 7 weche pod tek e weche mag somo nikech jonyuol giwegi iyudo ka janyuol obiro skul okawo nyathine obolo kanyo ke sirikal okoni skul ni nono koro okawo nyathi to dhi obolo kanyo to ringo weyo gimiluongo ni form admission janyuol oko kawo bo jaso koro dhi we kanyo japuonj pende koro timo nyathini nade nikech japuonj bende ondike kod sirikal embo dhi gi gik ma sirikal dwaro iwinjo koro owacho ni ya ka skul en nono bedu kanyo ni mokwongo mana loka desk gionge desk gonge nyithindo nitie gibede lo kanyo mokwongo skul adija ka en skul mokanyo nyithindo mang'eny e Mombasa ka gi nyithindo karibu 480 gine grade 7 nyithindo gidwa somo nade kuom hai maber an skul kanyo sirikal osemiwa jopuonj 5 magi kelo kawuono kendo gichako somo gidhi mbele gima duong' ni nyithindo go obedo piny e lo ipuonjo gi ne lo nikech sirikal okoni kik jonyuol chul fees kik jonyuol tim kila kitu koro jonyuol bo kawo gigo dhi obolo kanyo giwuok gidok miechgi mar iyo iyudo ka janyuol ni kod nyathi ma ni grade 7 janyuol ni kod nyathi ma grade form 1 janyuol ni kod nyathi ma grade 3 janyuol achiel ni oonge tich to janyuol achiel ni odwa ni nyathi odhi osom sirikal koni nyithindo mondo puonj nono kila kitu magikelo bende onge. Koro iparo ni ang'a timore nikech ka sirikal wacho ni somo nego bed ni nono nyathi ter skul so puonji maonge gimoro to kodonje skul japuonj be koni nyaka chul gimoro koro iparo ni winjruok onge kinde jopuonj tiyo ten skunde mag skul to gi migawo mar somo koso iparo ni ang'a timore diere ka nikech ka migawo mar somo wacho kama to kibiro e skul headmasters wacho kama chal ni onge winjruok koso ang'a timore? En gima digen winjruok onge nikech no iwuotho kikawo paro kuom jonyuol to ok ang'e ni ne gikawo paro kuom jonyuol mage ok ang'e ni gin jonyuol ma jomoko mantie kuonde ma gidake gin giwegi kosende gibiro nyaka piny ground ka gikawo pach jonyuol mane kuma kosa nitie kuom sirikal kod jonyuol kod jopuonj samoro iyudo ka nigi sawa
en ng'ato kaka headmaster okone niya kaw nyithindi kede skul simbi go kaw wuok nyaka ed education kikoni kaw nyithindo eno kaw nyithindo rwako kanyo okano chak kanye oonge mbele oonge chien koro mae challenge mwan godo koro an akwene ka sirikal nyalo bedo piny weche mag education mag CBC ne gibedo kod mpanglio ne en gima niloso mos ne gimiyo jonyuol nafas aeto ne jonyuol prepare kaka nyalo piko nyithindo skul. Erokamano ahinya machiegni ahinya nyisa ni chakachaka gi nyingi tinyisa ni ang'eni jadak kaunti ma Mombasa kae chenro mag tero nyithindo e skul e form 1 ochakore ayanga kawuono ineno nade e kaunti ma Mombasa ka? Nyinga ni Sabina Masira tadak e Mombasa ka ni Adija area ni nye constituency ma constitution ma Nyali ni koro chenro ma skul to kawuono kaka ikawo form 1 odhi okoriere maber kamano nikech thoth jonyuol gi nyithindo pok oyudo jonyuol pok oyudo pesa kidhi e dukni gik moko idho buge sani nengo buge ni malo kabisa uniform ang'ono gik moko ng'eny koro emomiyo income ginene form 1 gi ni piny kabisa. Waneno ka piny owacho kone janyuol kik bed gi nyathi e ot nyathi monego beni dhi e skul kata sani be iwacho ni nitiere 100% transition manyiso ni nyathi moro amora manotimo penjo onego beni dhi e secondary. Iparo ni ang'o miyo pod matimore jonyuol pod nitiere gi nyithinde udi ka pod giywago wach school fees? Nikech sirikal to wacho gadiere lakini kibiro ng'iyo chien koni to onge gima timre mane adiera sirikal to wacho ni nyathi kik idong e skul to sami wuok gi nyathini ni nyathini kik idong e ot titero nyathi e skul to kichopo kucha ja principal nyisi ni kel pesa wadwaro pesa makama to wadwaro gik makama ka onge to duoga gi nyathini ni ot koro emomiyo ineno ka nyithindo mang'eny pod ni ot. Erokamano machiegni urke mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana pach moko kuom jodak mantiere e kaunti ma Mombasa kaendi kaloso e wach donjo mag jopuonjre e form 1 kata klas 9 ma ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono ni to kata kamano king'iyo ido ka kwan jogo madonjo e skul e odiochieng' ma kawuono ni pod ni piny ka thoth jonyuol ywago mana wach uchumi ka gikoni yuto ni piny to gigo midwaro e skul pod ng'eny. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko wawinji e yo makare nyakoro mga jwang' mane jafwambo marwa George Aoko kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa kiwinjo kanyo jonyuol kaka ywak ahinya kaluwore kod pek mar ngima giwacho ni nengo uniforms buge moko bende ywak kaluwore gi kwan mag jopuonjre ma nyaka gisani riwore kod skunde mago mag sekondar e form 1 kata mana klas 9 par nyakoro mga jwang' okang' ma kama endi bende biro ka koro migawo mochung' weche mag somo niwinjo kanyo jagoro mongirore e bwo migawo mar somo mong'ere kaka Kipsang. Bende wacho ni piny owacho mapacho ka osechiwo omenda maromo siling bilion 36 mabende ong'ere gi dho ngere mabende omenda mabende ibiro tigo de yor capitation mano mar gayo ahinya medruok mag omenda mag chudo e sikul mabende janyuol nyalo bedo ni chulo kang' makamano bende biro ka koro duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho ka bende wacho ni gisetimo medruok mar ndiko jopuonje madirom 30,000 nyakwara mga jwang' parno kang' makamendi bende biro kata mna ka nyithindo riwore gi klas 9 okang' makamendi bende biro bang' nyithindo mag grade 7 riwore kod skunde mag sekondar ma adundo mano juma mokalo okang' makamano bende biro ka koro tam ma wang'ni kata mna curriculum ma higani koro biro bedo kaduogo e wang'e nyakoro mga jwang' daro dhi nyaka achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumo odiochieng' ma kawuono kama ntiere gi japuonj ma wuok e skul mano mar Maseno School japuonj mantiere go nyakoro mga jwang' en Benard Olang. Mr. Olang nyalo mna winja amosi ni misawa kaunti ma Kisumo chio nade? Amosi e studio ma Nairobi kaunti ma Kisumo chio maber chieng' rieny to wang'iyogo. Mr. Olang kawuono nyithindo mantiere gle man mar chako kata mna skul mano klas 9 rore gi skunde mopogore opogore ang'eni ipuonjo mane skund sekondar ma Maseno akiani kani wuok e skul ponono ni wuok odiochieng' ma kawuono bende nyithindo osechako donjo? Sama nawuok karibu saa 3 kama nyithindo osedonjo e skul karibu 400 jonyuol nitiere gi nyithindo mang'eny kabisa. Erokamano ahinya Mr. Olang mae kinde mabende koro wadwaro losa ahinya kaluwore gi tam mokwongo mabende koro nyithindo ka donjo e sikul mago mag klas 9 gibiro bedo ka gintiere skul kuom thuolo madirom jumbe 13
pek bende biro ka nikech odiochieng' ma kawuono ka nitiere jonyuol matero nyithindgi e skul, nitiere nyithindo mamoko ma bende dwa wach ni somo margi nitiere e andaki kaluwore gi nok mar omenda. Sani bende piny owacho nosechiwo omenda mano maromo siling bilion 36 mano mar capitation. Lakini wach ma kama di wach nang'o TSC bende wacho ni gisendiko jopuonje mago madirom 30,000 nikech giwacho ni 1,000 biro bedo kadhi e skunde mag primary, giwacho kanyo bende gintiere gi interns ma bende biro bedo kadhi e skunde madirom 21,550 ma bende biro bedo kadhi e skunde mag sekondar ma adundo. Bang'e bende wantiere gi jopuonje madirom 9,000 ma bende koro ondik permanent. Erokamano. Aparo ni ko wang'iyo gi wachako gi form 1 madonjo kawuono, adieri makende ni ngima cost mar ngima dhi mbele, to ok odhi mbele e weche somo kende. Cost mar ngima kawuono ni mali gimoro amora mitimo. To somo nyithindo nyaka dhi e skul. To en jukumu mar janyuol kosebedo gi nyathi ni mondo nyathi tere skul. To gima bende chando jonyuol mamoko, nikech jonyuol moko insist ni nyathi nyaka dhi e boarding school. Boarding school ber, to nyathi mariek nyalo kalo e skul moro amora. Kopo ni in janyuol tineno ka nyathi oluonge boarding, to pesa mar boarding ni onge go. Iwuoyo mana gi nyathi, titero nyathi e day school. Nitie day schools Kenya ka matimo maber. Aga Khan High School en day school, Kisumu Boys partly day school and boarding school. Nyithindo timo mana maber kendo giyudo A. Koro jonyuol nyaka bed, ng'ato ka ng'ato nyaka ng'i gima in go titero nyathi kuma nyalo. To mano mokwongo. Mar ariyo, nitiere county government wa kata king'iyo politicians wa, josiasa wa, gimbe gitemo konyo mondo nyithindo dhi e skul. Nitiere wabunge moko kata pinywa mar Luo ka king'iyo mbunge ma Muhoroni Koyo. Nyithindo temo luonge national schools ochulo negi fee kendo tero negi. Koro nyathi motiyo maber nigi nyasache kata kopo ni janyuol obedo ni onge gi pesa. Tiyudo ka Nyasaye oyawne yo kendo dhi kamoro. King'iyo Homa Bay nyocha wik mokalo, Governor Gladys Wanga nochako program moro madwa chalo gi mar Equity. To mare noluongo ni Fins to Swim. Naneno ko sponsor nyithindo 275 kuma dhi e skul. Nitiere josiasa mang'eny, Dr. Ron Kisumu Central kawuono sama wawuoyo ni Begoan Hall otero nyithindo skul. Koro mago gin mana gik ma konyo nyithindo mondo dhi e skul. CDF nitiere ka chulo ne nyithindo fee, county governments wa tete bende chulo ne nyithindo fee. Koro nyathi mokalo iyudo ka nigi yore monyalo dhi e skul. But kotamore, nyithindo itera day school, tiwuoyo gi nyathi to tiya matek, to dhi mana mbele ma chieng' moro meke in life. Mana kaka iwacho nitiere kaka inyalo los gi nyathi, mana kinyalo winja Benard. Nitiere mana kaka inyalo los gi nyathi, samoro yudo nyathi notiyo matek. E kinde mano somo noketo sinani e sombe. Moko bende nok nind kata mana seche malach. Nyathi yudo maksi 400 gi wiye. Oluonge kata mana skunde mag national, to koro do tere skul mar extra county. Mano seche moko luwore gi nyithindo yudo ka nyathi chunye gore kabisa. To gima be adwa nyiso jonyuolwa, sirikal nigi policy ni nyathi koseluonge skul mo report e skul, nyathino koro mobeni riembo ni school fee. King'iyo the former CS, the late Magoha manyocha owewa, Magoha ne nigi policy ni nyathi kodonjo skul, koseluonge skul, to gima principal kuongo timo en admit nyathino, weche fees imanyo badaye. Nineno ka sirikal mokalo ne chulo ne different program mane gichulo ne nyithindo machal kamano moluonge skunde ma ok ginyal afford, to nyithindo dhi to ne gichulo ne gi fee. Koro gima ikuongo tim ka nyathi odagi no ok onyal dhi e day school kata odhi e skul ma kiwangone, ma performance ne ok oromo gi kiwangone. We janyuol okaw nyathini to dhi e skul to admit. Principals ma kawuono wan go chik bok oyiene gi riembo nyithindo. Koro kisewuoyo gi principal miwacho nyathini an kama to nueng'o na en kama, tadhi manyo magima, tiyudo ka nyathi bedo mana admitted. King'iyo nyathi manyocho oyombe Kenya ka, nyathi manyocho Ambita High School,
Nyathino ka nobedo admitted, ka ineno story ne, no nyathi ma fees ne chando. To ka nosedonjo Mbita High School, mbunge ma Mbita miluongo ni Millie Odhiambo ema nochulo ne nyathini fees mutieko through CDF. Koro courage be, seche moko yudo ka jonyuol oluor, poverty miyo ng'ato luor mon okonyal kata manyo hakini. Idhi adhiya tiwacho wachni tiwinji kaito iyudo konyruok badaye ka nyathi osedonjo skul. Erokamano ahinya. Mr. Olang kopogore kata mana gi dhi mar nyithinde sikunde moko man gi nyalo maonge nyalo. Adwa walose kaluwore gi dwaro mano mar piny owacho, mano mar 100% transition. Okang' ma kama indi biro ka koro kata mana sikunde. Ang'endi bende nitiere kod pek mano mar rwako kwano jopuonjre. Akeni mokuongo capacity mar Maseno School mar rwako nyithindo mag form 1. Ugeno rwako nyithindo adi to jarwako gadi spaces thuolo mantiere. Okada wuog gi authority ahinya about school nikech mano to principal ema wacho, but gima ng'eyo ni principal no wacho no dhi rwako nyithindo 850, sirkal no miyowa 744. Koro king'iyo kata Maseno School iweyo iketo kando, idhi e skunde machalo Ulanda Girls, idhi Kereri Girls, idhi Maranda High School, iyudo ka skunde makawuono capacity osedhi, skunde kawuono admit nyithindo 500 ka dhi mbele, moko admit nyaka 1000. Koro skunde nigi capacity. Luwore be gi jonyuol gi other stakeholders. Ero ka nyithindo osebedo admitted, to jonyuol ka nigi winjo, to gikonyo skul, gichulo gimoro matin, of course with approval from the ministry, gichulo gimoro matin mondo gerne gi nyithindo gi dom, gerne nyithindo gi classroom mondo jopuonj ma extra bende kel. Koro 100% transition ogima ber ma sirkal oketo. Ng'amo dhi skul to yudo olo ng'amo dhi skul at all. Koro onego wa strive kabisa mondo nyathi ka nyathi motimo class 8 odhi e skul. Okang' ma kamano ber, penjo en mana ni bende sikunde bende oikore ahinya sikunde ma bende imedo negi kwan ma kamano. Kuom ranyisi, iwacho Maseno School mano wawinjo kwan mag jopuonjre ma bende udwaro medo. Bende wantiere kata mana gi sikunde mamoko. Kidhi kata mana e kaunti ma Mombasa, wang'eni National mar Girls, mano mong'ere kaka Mama Ngina, bende naneno komed negi kwan jopuonje buora. En mana ni sikunde bende akia kata mana kose adjust, gimedo kata kuonde nindo, classes, gi mamoko. Gima kawuono adieri makende mantiere, skunde gi principals ose realize ni ka in gi nyithindo matin e skul, gi fees ma kawuono ichajo, moko skunde moko chajo 40,000, moko chajo 53,000. Strength mar school in terms of resources lie in numbers. Koro the more you admit, the more money you get from the government in terms of capitation, the more money you get in terms of the little school fee that is being paid. Koro nitie gima iluongo na economies of scale. School man gi ji mang'eny, kata gichulo mana fee 40,000. Tiyudo ka school no kosetimo gige gite, to gidong' gi pesa moro matin ma ginyalo gero go an extra classroom, ginyalo gero kata dormitory moro. Koro the truth of the matter, schools ma king'iyo skunde wa ma Kenya ka, kawuono school ka school dwaro numbers. Koro skunde go iyudo ka skunde gi do admit nyithindo molo kata ma sirkal omiyogi. Skul ka skul nyaka ne kakalo. Erokamano ahinya Mr. Olang. Akeni puonjo subject mane nikech aneno ka janeno na moro penja na Mr. Benard Olang ni puonjo subject mane Maseno School kapok wadhi nyime gi twak. Apuonjo geography. Erokamano ahinya, ageno ni winjo wach ma kamano Cyprian Okumu. Kok mano kwa dhi nyime kinde ma bende nyithindo mantiere form 1 giriwore kod skunde mag sekondari odiochieng' ma kawuono. Okang' ma kamano bende biro ka koro duol mochung' ne ndiko jopuonje TSC bende osebedo kata mana ka loko jotend jopuonje. Nanene kaunti ma Kisii skunde mopogore opogore nyaka Ramogi Juang jotend jopuonje bende na wil to kata mana Kisii kende skunde mopogore opogore ahinya e piny Kenya mangima. Akeni Mr. Olang lokruok mag jotend skunde mag sekondar nyalo thiro weche mag somo koso ahinya kinde ma bende koro nyithindo mag form 1 riwore gi form 1 bende wantiere gi nyithindo ma bende osedhi e classes manyime bende wantiere kata mana gi nyithindo ma bende samoro osetimo kata mana transfer. Kendo lokruok mar jopuonje ni diwachang. Gima nyalo wacho government sirkal nokelo policy mar delocalization. Policy no nomiyo skunde mang'eny ochier. As much as jo mang'eny
no complain ne no pogo ji gi family. But kiyudo ka ng'ato tiyo iwuok kaka tidhi tiyo Bomet to in ja Kisumo. Iyudo kidhi kanyo to gimoteri en gimoro achiel, en tich moteri no. Iyudo ka koro gik matindo tindo ma ji ne donje ohala matindo tindo kumidake ni mago onge. Koro delocalization okonyo skunde mang'eny. To kane jot ywak obed kuom jopuonj, kuom unions nato ywak kabisa, kupet bendo ywak, to sirikal olokore ni koro ng'ato ka ng'ato yier kuma dwa doke. Mano be onge richo. To gima nyalo wacho ni lokruok masaneno kaka principals obedo moved kata e Nyanza ka, it is for the betterment of the schools. Nitie skundwa moro Nyanza ka maduong' kabisa man gi history miluongo ni St. Mary's School Yala. Naneno kogol negi principal Mr. Victor Makanda koa St. Anthony's Kitale. Kitale ni ne mana nigi mean mar 10.3 to Yala nigi 7.7. Ka japuonj no dhi kanyo nyithindo gi jopuonj nyaka jogweng' tene mor. Change is good. Ok ni golo ng'ato kata mana japuonj manyicha nitie kanyo mano golo tere ikisi. Ok ni koro ni en okonyal. But ng'ato kosebet kamoro higni 5 higni 6, iyudo ka plan mane in go e pachi orumo. Koro komi change dhi kamachielo to iyudo ka ibedo gi new ideas. Gimomiyo school kalo kata momiyo lokruok ok nyal inyo nyithindo ahinya. Ingene principals nitie gitimo management ka giriwore gi PA and board of management. To joma puonjo skundego gin jopuonj. Principal en ng'at achiel to yudo kaka wan jopuonj 136. Koro gima ji 135 modong' timo. Effect ne duong' molo effect mar principal. Principal miyo mana guidance to ng'iyo ni nyithindo are safe gi policies mag TSC and Ministry of Education are in order. Koro lokruok makamago an ka aneno gi skundewa ma Nyanza, taneno ka giber. Aneno kata ka principal Makereri, Dr. Adache, okel Sinyolo Girls. Mano is one principal mang'eyo ne en japuonj na nopuonja. Ka nodhi Kereri yude mean mar 5. Kawuono owe Kereri gi nyithindo 3,500, owe Kereri gi mean mar 7.8. Kobiro Sinyolo Girls, be Sinyolo Girls odhi oyude 7.8, odhi oyudo 8 kadhi mbele. Changes are good and they are meant Mr. Olang nyalo wacho to help our schools and jopuonje mabende osebedo kata mana kata yo sikunde katimo makare ka gidhi sikunde mamoko. Koro rem bende sikul mabende osebedo katimo makare, samoro okelne kata mana japuonj ma sikunde, samoro kosebedo kata mana ka perform. Kata kamano no ka wadong' gi matin ne dakika 10 to kwalose thund wach machielo ahinya kaluwore gi chik mabende koro sirikal oseketo ahinya mar siemo jonyuol kata mana jopuonj mabende osebedo ka koto jonyuol ahinya kar uniforms ka mabende nitiere moko kuom jotend skunde mabende samoro jachiko jonyuol no dhi nyiewo uniform e duka makama. Sani koro sirikal wacho ni uniform obede duka minyiepe obed ni nyewe kanye, uniforms nengo ne nego bed achiel. Wach uniforms to dhi wachango nikech mano bende jonyuol osebedo ka idogodo rem. Erokamano, I think wach uniform ni sirikal ne kare. Skunde mang'eny koto jonyuol e wach uniform mana dieri makende. Nikech king'iyo bech long ma nyathi skul rwako en roughly between siling 750 to siling 850. To kidhi skunde moko tiyudo kong'isi ni chula 40,000 timi uniform long 2 kata sked 2, blouses 2 kata shirts 2 gi socks gi bed sheets gi mattress ma bei siling 1,500. Koro wach ma serikal okelo ni uniform ok ochuno ni nyaka ng'iewe skul, tinyal ng'iewe kamoro amora. Mano wach ma ana support kabisa nikech jomoko kawo advantage. Of course nitie skunde mabeyo ma kata ka giuso uniform gi skul tiyudo ka bei ok opogore, kata kopogore to en mana siling moro 50-100 mar transport. To jomoko kuomwa be kawo advantage no to koto jonyuol. Koro sirikal ma Kenya king'iyo regime mokalo kata regime mantiere de giwe kawo action mar controlling school fee, controlling kaka ing'iyo uniform, ng'iyo pes michajo mar tuition mar bus mar development.
somo bech somo Kenya ka de koro jonyuol ok nyal, especially ma boarding schools. Nikech by 2015 nitie skunde mano fees nosedhi nyaka 120,000. To king'iyo kawuono sirkal oduogo gi bak ma school ma charge ma most expensive ma national schools gi extra county schools mantie town en 53,000 modong go charge 45,000. Koro gima government sirkal omed timo giket field officers owuothi ong'i kaka ing'iewo uniform e skunde gi to gin bei machal nade. To bende field officers mawuotho mang'iyo gini gimbe gibet joratiro ok no dhi e school to iro kiuso uniform siling 40,000 tidiyo ne gimoro matin e basha to kai to bedo blind about that. Koro mano sirkal owinjo tim. Intention mar government especially wach uniform wa support government we wami ngima tek to okotek ni skunde kende, okotek ne principals kende, okotek ne japuonj kende, otek ne ji nyaka janyuol ng'ama ni dala. Koro kosetek ne ji te waket gik moko ma bei manyalo encourage learning mondo timre. Erokamano ahinya nyakoro Ramogi dakika maringo pi wacho ka samoro ni ka mbaka bende mit dakika kana saa bende riore. Gisani adhi kawo pachu nyakoro Ramogi ote mabidi sibedo kiorona bang' mano abiro winjo pach Mr. Olang mogik kwa teko chenro achiel kachiel. Koko mano kanyalo mana somo moko kuom GTV kanyi biro bedo ka ikonya mar somo. Ano kako wich Polycarp wacho ni ageno ni owadwa Felix Oduor kod Elijah Onyango yudo chance form 1 e secondary. Hapa ni nego bed ni gocho negi koko mano kopogre gi mano Christian Odiwuor himbe wacho ni hawi maber ne jo Klas 9 ka gidonjo e sikunde. Kopogre gi Christine bende wantiere kod janeno marwa machielo mano mung'ere kaka Vitalis Ochieng wuod game Karariu. Wacho ni asemolo kan live kodwe mbaka oromo. Nyithindo donjo kendo en mana kwayo negi hawi maber mondo gisom e yo makare. Kopogre gi mano bende wantiere gi janeno machielo mano mung'ere kaka Cyprian Okumu. Wacho ni kawuono janyuol yuago reyo kaluore gi chuok mar omenda. Magi gin ote mabe nyakoro Ramogi sebedo kiore mana ni sa ema no karingo mapiyo kanyalo somo gi duto te. Nyalo mana chwalonwa ote makamagwa biro bedo kata mana kwa somo gi e kinde mabiro. Japuonj Mr. Benard Olang gi thuolo masani daher mar mondo mi lose gi jokanyana mahinya hinya wach ni mogik kaluore gi thuond wach mabende wantiere godo chieng' ma kawuono donjo mag nyithindo mag Klas 9 skunde mag sekondari. Erokamano kwa tieko anya dwa nyiso jodala ma jokanyanam ni one wateruru nyithindwa e skul kati bed gi pesa kati onge go ter nyathi e skul kumoluonge kopo ni jogo riembi to kapodi manyo weche machielo kaw nyathini tere skul machiegni kanyo wuo kode. Ji mang'eny ose succeed e ngima through day schools. To gima nyaka wang'e kendo ne kaka jokanyanam nyaka watiuru matek mondo wamany kaka wachulo ne nyithindwa school fee. Luoland kae ma seche moko koriemb nyithinde fee tiyudo ka janyuol biro to wacho ni nasekalo ka MP, nasekalo ka MCA, nasedhi ka governor. Nyaka wang'e ni nyithindo gi kata kopo ni josiasa gi konyowa, CDF konyowa, magi nyithindwa. Chieng' moro ka nyithindo gi succeed wan ema gibiro konyowa, nyithindwa gi biro konyore gin wegi. Koro kik waket ni CDF kata county government scholarship nyaka chulnwa ne nyithindo school fee. Mano mokuongo. Mar ariyo, wateruru tete nyithindo school. Somo ber ni winjo ka George Ramogi owero. Kata ni nowero ni kanyako somo gima ber ahinya. Gino ki winjo thumeno maber ng'ata mosomo kibet kode kata onge tich kata noko yudo grade manyalo tere college kata university iyudo ko reason mopogore. To ka nyithindo bose somo gima kendo koro chak chandowa kidhie gweng'wa tiyudo ni gwengewa tiyudo ni nyithindo wacho wasomo to waonge tich. Klas 12 kawuono ok nyal miyo ng'ato tich. Sirikal to kendo gini the current president Dr. Ruto ema nokele kana en minister mar education no get a lot of strength on vocational training and technical education. Wakauru nyithindo mosetieko school kata yudo E kata yudo D to wateruru nyithindo gi vocational watergi polytechnic machiegni gi kata gi day school kata gi board. Jowa mang'eny o believe ni somo ka ng'ato ai form 4 nyaka dhi university. Mano miriambo kabisa. Mano miriambo. University no is only one way. To ng'eny nyithindo king'iyo jomotimo KCSE jomokalo
gi jomodong gin 3/4. 3/4 mag nyithindo gi gin gidhi kanye. Wakauru wachenjuru attitude wateruru nyithindo e polytechnic, e vocational training colleges gi mondo nyithindo konyre. Mogik, wan kaka joluo nyaka wabed jomong'eyo ni kwasetimo yiero to wakao wach yiero no waket aside to sirikal modichieng, sirikal of the day emwatiyogo nikech kata mana fees michulo 22,000 government ne machule. Koro wabeduru positive gimitimo kata mana weche CBC gi kata wapingi kata kwa pingi government implement samo ochakore ga lot a problem here and there. To wabeduru joma positive mondo nyithindwa dhi e school. Otherwise anyalo tieko kawacho ni watemuru mondo nyithindo dhi e school. To kineno nyathi moro be moko dhi e school nikech school fee, raise this issue, ter ka chief, ter ka MP mondo nyithindo go dhi e school. An kaka japuonj amor nikech kana chako puonjo higni 14 mogik nitie nyithindo 3 masechulo negi school fee. Achiel otieko otimo medicine mo university to nachulo ne mana gi pesa na kendo nokwatna. Koro wakonyuru nyithindo mondo dhi e school. Erokamano ahinya Mr. Olang kuom sumo paro maliw maket kod mano nikech ang'ini thuolo momayo wang'wa kata imba goni erokamano nikech ang'ini odiochieng' ma kawuono udich kurwako nyithindo wan wajaluongo gi ni amono keni tindi luongo gi nang'o jo form 1 pod iluongo gi ni amono tindo amono kiluongo to mano bullying tinde ok giluonge kamano iluongo nang'o kwa na form 1 iluongi mana ni form 1 erokamano ahinya mwalimu. Nyakoro mgejuang mano na Mr. Benard Olang japuonj e skund sekondar kata na mano mar jawuoyi mong'ere kaka Maseno School mantiere e county mano ma Kisumo. Gikanyakoro mgejuang bende makelo e giko mar twak makama parni odiochieng' ma kawuono nyithindo biro bedo kariwore kod skunde mag sekondar mane klas 9 kata na kiero form 1 chenro mabede biro bedo kadhi nyime kinde thuolo mar jumani. Nyakoro mgejuang parni meta mokwongo mabende gibiro bedo ka gisomo kum thuolo mar jumbe 10 kod adek. Parni tiere half term mano yuyo machuok mabende jopuonjre jabedo godo. Half term nyakoro mgejuang gibiro bedo godo kum thuolo mar ndalo adek chakre chieng' tarik 16 mar dwe mar adek nyaka chieng' tarik 19. Parni wantiere gi jofwambo mag e kor gwenge mopogore opogore odiochieng' ma kawuono mabende biro bedo kwang'iyonwa chal mago mag nyithindo mabende donjo e form 1 weche mabende biro bedo ka iyudo e weche magwa manyien. Kok mano nikech aneno kanyo kodong' dakika 2 to romo kanyo saa 5 mar odiochieng'. Kanyo bedo bakilo e giko mar chenro mar mbaka romo odiochieng' ma kawuono. Chenro mar upinyo chako saa 12 mar okinyi. Wajatieke gi gidhieny mar mbaka romo saa 5 mano mar onyango. Lojo weche mabende notayo chenro makama Cleophas Aluoch Joyce Oduor wantiere go jogo picha kanyakla kod jogo eko mabende ojathoro kata mana neno umbe neno kanyo odiochieng' ma kawuono yoronwa ote. Akwendi mar mondo bibed gi hawi makare odiochieng' ma kawuono. Kiny bedo odiochieng' warom kanya Ruoth Nyasaye otelonwa. Orituru masani nyinga Sharon Ng'ao.